Live chenro mar Kuku Mar Wach chieng ma kawuono ni en chieng tich adek, to kaka pile ng'eno ago mbaka weche gi komo mipek weche gi koma gin thuond weche mwanyalo losi chieng ma kawuono ni wago mbaka en no Kisumu North Ward kama no dong fuok mana to kane jalnero mane en MC mare mheshimiwa Jack Laro no walo bedo speaker mar County Assembly ma Kisumu. Penjo maduong' bende mheshimiwa Ken Odhiambo Wagoi nyalo rwako wuoche mano rwako kod mheshimiwa Jack Laro kosoko nyal duoko ine ma in godo ka ombolo idhigo tarik 15 dwe mwantineri higa mwantimalo 2 to kod 20. Nyinga en Haron Otieno machiegni e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Mheshimiwa idhi nade? Looking good gi dhombogo. Ineguri. To idhi nade jaduong'? Ngimani? Machiegni Lolwe TV? Yes, kata bero ne penjo se winji kama lakini Lolwe TV to ne pok ibiro. Ma telo mari mokwongo. Erokamano nyosip na kiloso matek matin malo kamiya e chande nyahera iwacho ni piny motimo chiemo daka ne ka iloso motegno ka ng'ama osebilo gimoro jaduong'. Anana motegno. Erokamano nyosip. Asante sana. Mheshimiwa oyiena duong' kama nikech in gi dwaro mar bedo komnero koro anyalo chako luongi chon jaduong'. Iluongi ni ng'awa to en ang'o miwuok oko jaduong' mar manyo piny jaduong'? Gi nyinga iluonga ni Kennedy Odhiambo Wagoi. An ja Kisumu North Ward, Kisumu West Constituency, Kisumu County. Gima duong' momiyo awuok oko mondo alar kom mar Kisumu North Ward MCA en kaluwore gi telo mosebedo kanyo. Wan kaka ojende pok omiwaga nafas mar telo ne jothurwa. Koro ka wawuotho oko gi riekni mwasesomo to no abedo gi mijing'o sana mondo mi telo ni abede atere ne jo Kisumu North Ward. Ma in ng'at ma onyalo wacho ni no unyisi mondo dhi chung ne nigi dwaro mar chung no bedo nadi jaduong'? Ng'ama no nyisa mondo achung onge. 2017 na chung. Yes. Gi party mar Jubilee party. Yes. Kendo na uso sera mara. Kano chopo ne ji ochako penja bichung tanyiso gini mae en lek mara ok dabole piny ka dwaro marwa kaka jo North Ward poko chopo kare. Ng'ato biro penjo mheshimiwa ni ang'o miyo ibagni kani chungi Jubilee kendo sani kuri chungi maendeleo chap kapo na yuda dieri ini ng'ato ma ochung kamoro achiel kosi ni ng'ato ma yamo yiengo jaduong'? Ok ni yamo yienga gima timore ma igeni thurwa ka okonego waket tong e atonga achiel. Nikech keto tong e atonga achiel motore tilus gite. Koro ka nadhi e party mar maendeleo chap to nayudo ka sera mare gima ochung'ne manifesto mare en gima dhi konyo japiny. To ka ning'iyo Jubilee ji ne dwaro self interest alafu gi gorruok mang'eny mane nitie. Koro spirit mar handshake king'iyo party leader ariyo gin giwegi ne giyware. Koro onge gima ber mani nyalo biro nyiso japiny. To kae dwaro telo moriere ter malong'o mondo mi handshake ni bende okony japiny. Mheshimiwa ng'ato biro penjo ni seche ma iwacho ni parties okono bedo maketo tong e gimoro achiel kende kata mondo motem ang'o mane moni beta e party mari mar Jubilee tiwe emichake dogi duogo sane molodhi ni kendo kore dhi chapere no achiel mar maendeleo chap. Gima timore ni jo party mar Jubilee party ne gin giwegi ne gigocho magi penja ni kaluwore gi kura mane yudo Kisumu no bidok chung be lekno pod in go. Yes. Tanyiso gi ni lekno pod an go mar chung. Kane giluongo office nabe muago mbaka matud to kaluwore gi paro mane gen go. Yes. Koro no chuna mondo koro kika chungi party no mar Jubilee no hero. Wadhi biro wach mar party kachiel kod moko mathoth mokwongo chutho wachak gige kama chuna ahinya. Ang'o michung mar bedo MCA? Asedwoke mbele kacha gimomiyo achung matut. Adwaro ni mondo walok face mar Kisumu North Ward through development. Machiek apenji ni to manifesto mari en ang'o jaduong'? Manifesto mara mokwongo en mondo walosne ojende tich. Women and youth empowerment. Nyaka men empowerment. We must engage them
e gimoro amora matimore e Kisumu Northward, a community as a whole. Mar ariyo, an gi chenro mar ng'iyo weche mag pi kod weche mag ndara, weche mag osiptal, gi weche mag security mane gweng'wa kanyo. Gik moko ariyo kende ma idwa keto mbele, ng'iyo weche mag security gi pi, to mana kor gweng' to kod empower jogi. Awacho ni youth empowerment, mano namba achiel, youth and women empowerment. Mar ariyo en wach mar health. Mar adek en wachwa mar security. Mar ang'wen en wachwa mar water. Mheshimiwa, gigi dwa timo nade nikech wang'eyo tije go eko monego bed ni MCA timo. Magin gik moko adek: representation onego bed ni MCA timo, legislative to kaachiel koda gi oversight. Mago kwaneno ka ikete maino mari e gima jasiasa moro amora wacho. In jasiasa mobira siasa ni nikech dhano bire kosi nigi lek mar loko ngima jowadieri. Hold that thought. Bang' nyiri machuok and live e chenro mari mar Kuku Mar Wach, Mheshimiwa Ken Odhiambo Wagoyi wachana ni Haron okabiro kaer ni dhano bira bende abiro kaer nitiere lek moro ma an godo. Pati mawilo ni eri en nikech tong' duto te oketa data achiel dipo ka gitore to wadong' gi moro mano bedo bathe kumachielo. Mheshimiwa, iwacha gigi eki nikech iwacho gi koso gin manifesto gi kuma nigadieri ni nyalo timo jaduong'? An gadieri na nyalo timo gi nikech asebedo gi wuotho malach ma neno ni gigi nyalore. Ing'eni kaka wano jende oseti kodwa kaka political tool ma pile ng'ata kan chung to wacho ni an kumia teloni tabro ndiko ojende, an kumia teloni abro miyo joma mine tich bende, to gigi ogitim. Bang'e kosetere to koro jende ka okong'e wachgi, okong'e wach joma noteri. Omiyo kana wuotho kuom party leader mara maneno kako osetiyo, asta konga ng'iyo ni the first year manodonji office noloso ndara 200 kilometers. To napenje ni ere kaka netimo ma, to nonyisa ni mae e kaka ginitimo. Koro achaka penje, naneno ka sub location nomiyo ambulances are. Apenje ni ere kaka motimore. Onyisa ni an gini atime gi the first 2 years madonjo office, aloso ndara, upgrade health, ma gigi te nyalore. Koro ka ng'iyo gi manifesto mabende nango, anyise ni abende adwaro ni mondo lekna ni ochop kare mondo wakony jogi. Ere kaka wadhi timo? To nyisa, omiya tiegruok, osewuotho koda chenro mopogore motimogo. Kopuonja, konyisa, kotiega, monyisa ni ma itimo kama. Emomiyo kana kelo negi jopiny, tang'e ni magi gik mwanyalo timo kwariwore kod. Mheshimiwa, ng'ato biro penjo ni to adieri mane mwan godo kodi ni dhi tiyo kaka Alfred Mutua tiyo e Machakos. Dien party leader mari oseno ka party leader Jakom Raila Amolo Odinga kudwaro mibadhi, governors ne moko osemak ne mibadhi. Mulur Uhuru Muigai Kenyatta dwaro mondo miri upiny Kenya, governors mage moko tiyo marach gi jotelo moko. Ok ochuno ni ka party leader mari beti bede maber. Ang'o momiyo nyaka wagen kuom jaduong'? Mokwongo, mae en nafas mana dwani jo Northward omiya mondo anyisgi ni wanyalo tiyo. Nikech kata king'iyo by election ni ok wadhi bedi office molingo higa achiel, nikech higa masani oserumo. To ka I can achieve this thing within 1 year, koro 2022 ging'eni ng'ani dok timonwa mana gik modong'. Ma in godo gadieri ni nyalo deliver ne jo Kisumu North? An godo gadieri nikech mokwongo nabedo gi party leader pe. Twawuoyo matut. Anyise ni kata king'iyo pesa, kochopo 2021 ji mang'eny ok bitero dongruok ne jopiny. Gin dwa gidhi ng'iyo 2022. To an mae ok adwa nang'i 2022. Adwa ni gigi mondo mi wachop gi ne jopiny mar Northward. Ting'eyo ni party leader mara embe nitie gi gimo timore nade, gi gimo ng'iyo mbele ka. To nanyise ni ere kaka inyalo konya. To nyisa ni mae en chenro madhi konyo japiny ma Northward. Pesa ni minyalo ger godo osiptal mag dispensaries. Anyalo wuoyo ni gi sponsors to biro to gero gigi. Wadwaro pi ere kaka nyalo chopo ne minewa. Pi en gi joma noseyie sani mabiro biro mondo kunynwa pi. Apenje kendo wach mar youth gi. Ere kaka wanyalo
jiwo ojendegi mondo dhi mbele kaka itimo Machakos ka. Openja ni in iparo nang'o? Ang'o kwatimo kanyo to nyatimore? Tanyise ni sani ok dwa nyis ojana kojana ni in wadhi miyi tich, wadhi ndiki tich. Yes. Mano wadhi bedo ni wariambo ne vijende. Gima wanyalo timo vijende gi, wadwa employ gi. Ere kaka wadwa miyo gi tich? Wadwa miyo gi tich e yor pur. Sani pur emiyudo ka dhano wuok oko. An ma bet kodi, an ajapur. Atimo chenro maga mag gwen. Ipuro kan? Apuro Nyahera. Kendo an gi farm mara mar gwen. Ma Kisumu ka a giga emichame otende mang'eny. Kada wach kama. Nikech an gi gwen magolo tong'. Kare ni gwen manigi moke moro jado. An gi gwen magolo ring'o, improve broilers gi layers. Mag gwenda gi jigo mana order, nitie joma ndiko mang'iyogi, nitie joma yeng'o, order bira titero gi hotel. Koro nawacho masewuoyo gi kembe moko. An awuon approach Kenchik ma bed kodgi piny. Anyiso ni Nyahera wanyalo timo pur maber nikech ojende onge gi kaka nyalo yudo konyruok. Nanyiso jende, yes. Kik wang'i apiko negowa. Apiko ni udhu madhe kosemadho kong'o, turiembe, togowa piny, tonegowa. Jomoko bo onego gi ni mone. Yes. Wanyalo ng'iyo gima chielo mopogore ga apiko ni, ma en pur. Nanyiso gini, yes. Wanya yudo pesa moro matin. Waketo jembe gi in groups, to wachako negi farms. Wakao contract gi Kenchik. Gimiyowa chicks, wanyiew feeds, ka gwen gi oseromo, giduogo gikawo. Sani king'iyo kaka Kenchik kelo ring'o Kisumu ka mag gwen. Kidhi supermarket gine magi supply, hotel moko ba gin supply 90 tons, 900 tons per week. Mano gwen mang'eny kabisa. Tan 100. Yes. Man lorch gi biro every week nikech wan jo Kisumu ok watim gigi. King'iyo farmers choice, yes. Gi contract farmers, gibiro ginyisi anguro monego ipidhi kendo giteri kamikawi kodhi. Ipidhe bang' dweche 3, bang' dweche 6, gine ma giduogi kawe to gitimore nade? Gichulo. Koro magi e gik masebedo nang'eyo. Ang'iyo ni ka wan gi vijende 500 manyalo puro gwen, wan gi jivende 300 manyalo pidho anguro, wan gi vijende kata 50 manyalo timo greenhouses, gipidho nyanya, gipidho alode. King'iyo Jubilee Market kacha, idhi gokinyi ibiro yudo mana ka muhindi ochung' rito ng'ama nyalo kelo French beans. Mako chopo kama ten gimi kawa. Magi e gik minyalo biro timo. Magi e gik ma adwa na tim. Bottom line, ang'o misetimo ma jo Kisumu North Ward onego gen godo kuomi ni nyalo biro tiyo ne? Nyaka be nisetimo gimoro me gweng' kanyero gi pesa ni matin ma kata mana gi misolo kamoro. Kore kibe trusted gi big leadership. Hold that thought. Bang' yini machuok and live e chenro mari mar Kuku Mar Wach, Mheshimiwa Ken Odhiambo Wagoi mochung' mondo mi omany kom nero mar bedo kaka MCA e Kisumu North Ward kod ticket nero mar maendeleo chap chap. Odhi kelo chap chap koso odhi kelo gimoro nono mok nyal moro jo Kisumu North. Pod entiere kae tielo mar 2 mar chenro biro bang' yini machuok and nikech Lolwe TV gini en marwa. Machiegni tilo mari mar chendo mari mar Kuku Mar Wach wendo na en Mheshimiwa Ken Odhiambo Wagoi, jal mochung' mondo mi many bedo kaka MCA mar Kisumu North Ward live e Kuku Mar Wach. Mheshimiwa, nawe sama na penje ni to ang'o misetimo ne jopiny ma jopiny nyalo wacho ni oyo magi mosetimo no adiri wan kode gi geno no nyalo timo no moro mbele. King'iyo gima setimo pok akonyo ng'ato en wuon, but asekonyo groups. 2011 nakelo project makonyo nyithindo mag kiye ni osiepega moko wuok Amerika mobiro kendo okonyo giga. Wang'iyo ni nyithindo ma gin total orphans gima vulnerables, ere kaka wanyalo konyogi. Koro nokwadwa gero school, but no identify nyithindogi kendo watero gi school kendo giyudo kony. Nitiere nyithindo mohinga 10 e ward masetero school ka konyo ji mamoko, nikech inya yudo ka ng'ato nosekawe chulo ne school fees koro moko
maga sedonjo. Mitimo gi pesa ni wuon. Pesa na mowuok e ofuku. Tok ndalo no magi minyalo kwan masiem kamoro makoni cha timo kacha chande. Masiem kamoro. Yes. Nikech seche moko inyalo rado gi ng'ato. Gi mama omako lwet nathi. Owuok godo e skul. To koro ichungi wuoyo kode. Ni to mama ang'o marach? Ni nathina ni onego ni timo penj. To riembe. Mano ng'at mokiriti ni ang' nagoni simu. Pesa ni en pesa di. To ma in go mateno, inyise ni marane. We wadhi skul, awuo gi principal mondo wachul ma nathini mondo som. Pok atimo ne ng'ata achiel. Tasetimo ne ji mang'eny. Party mari michungoro mar maendeleo chap chap. Ise ni en party mang'eny gi owuora kata mana PR gi dhombogo. Gik miwacho gi gin gik madieri koso igo PR jami? PR onge. Kidwa wacho ni en PR owuora. Maendeleo chap chap king'iyo kako setio Machakos County gisetimo 90%. Ok inyal compare gi Kisumu. Kisumu be osetemo. Ok wanyal wacho ni Kisumu to ni piny. Kisumu bi ni malo. Lakini kata king'iyo yor thieth gin malo moingowa. King'iyo yor dongruok mopogore opogore. Kata king'iyo chiro mogero ne joge. King'iyo stadium manogero en standard mamalo. Koro ok en waneno gi picha ka gina dieri minyal ne mamu makoni ma stadium macho ma ngoger. Ana wuon ased dhi kun. Yes. Ased dhi trips mang'eny. Kang'iyo gik mosetim. King'iyo White House. Yes. Mogere Machakos. Onge governor mosegero e Kenya mzima. King'iyo kaka gitie wach mar health. Onge governor mosetimo mano. Onge governor mosegero ndara kata kilomita 100 ma en notimo gi gachiel. Koro owuora onge. En mani maendeleo emwadwaro e kor gweng. Mondo jodala wa en wuono setimo maendeleo chapa setimo. Anga to penyi ni to tire lokruok masani remetimo mathoth ahinya. Weche ge kuma chalo kamara IBC gin gi kuma bende gin kod gi ng'ikruok mar gi bende. Commissioners gin adek kende. In ga dir ni IBC dhi tayo yiero maber koso en gi to kaka jachung? Ing'eyo ni e yiero matindo mathurwa ka pok wawinjo ng'ikruok margi. Koro gi sani pok aneno ng'ikruok margi. 2017 noyombi maler. 2017 ing'eyo ni kuma nantiere no jodala wa moko nokohero ahinya. Koro ok dawach ni ng'ato nontie kaka no otampago. Jo piny noyiero speaker. To mane ng'ama ne gineno no yombi maler. Ka ber. No yomba maler. Okay. Mano kanyata. Sawa. Sani in gi yie na IBC dhi tayo yiero makare? Sani an gi yie ni gidhi timo yiero makare. Onge to mora. Okay. Nitiere penjo mar ne ng'ama ne nitiere kom nieri. En jal nero ma notiyo maber ahinya gi paro mar jomoko. Samoro ino pogre no kutini maber ma in gi right mar paro mari. To inano neno wuochi maduong' ahinya. Do you have what it takes to fit a watch mar relation ano? Mokwongo ka wang'iyo kaka speaker notiyo. Yes. Gi sani. Gik motim mang'eny e ward. King'iyo wach nderni gi notim gi MCA manokalo miluongo ni Pamela Owen. King'iyo wach ma kata halls manitem ger ne gin project mag Owen. En gimo bro timo nobiro to o renovate gitu. Otimo renovation. Iwinjo maintenance motemo mag nderni. To ok dwa wach ni ndara ni noyiecho mochopo ka nyaka ka. Nikech nitiere kuonde moko ma benderni pok otimore nade pok otimo. To bi neno kotiyo matin e yor MCA kanyo mok dwa see. Tasto Nyasaye okonye odhi e kom maber. Ma in wuon kineno ka gik motim gi ko Pamela Owen manotimo. Manotimo gi. Scorecard mar Mheshimiwa Jack Laro 0 to 10. Inyalo kete kanje duong. Anyami 3%. 3%. Yes. To in mari kido komne inyalo tero an gi komne. Yes. Adwa dhi timo 8% gi 1 year. Yes. Mheshimiwa ng'ato nyalo ng'iyo ginero ma ng'ato wacho to wacho ni oyo magi gin gik ma ng'ato wacha. Adi nasi penji kendo kada mondo medoga no penji kendo. Nito inyalo kete tim koso kinyaketo. But thor mar wacho ni watemo no gik ma wacho obed ni waketo gi tim kendo ginyalo dhi mbele. Pek mane manitiere North Ward mekigo touch tikoni oyo an ka donjo office mara mae gima dwa chako go mae gima late mamaka manyaka chako jaduong. An ka donjo Kisumu North Ward
gima dwa kuonga ng'eyo sana sana en wach kaka wanyalo konyo ojendewa yudo tich. Mano gima duong' sana. Nikech king'iyo kata insecurity mowuoyne, obiro nikech koso tich mar ojende. Koro ojende gi nyaka wami gi tich mondo mi wabed bende ka ng'ipidho kata mana gwendi kacha. Ng'ato ok nyal dhi mondo nyalo bedo gi kwe moko nyalo dhi to mulo. Yes. Nikech en gi tich motimo. To ka iweye ijwang'e kokimiye tich, pod pek ni bro mana bedo. Koro gini mondo watieke kaka an gi plan mar tieke mar miyo ojende tich. Kwa miyo ojende tich wadhi tieko ginieri. Wadhi tieko ginieri. Ana ni mondo bigi kamera nitiere jaduong'. Kwa kura ne ng'ata manitiere nyisi giwuog oko gitim ni kaka inyadwaro. Kik gigochi ni koso gigochi jaduong'. King'iyo kamera nitiere jaduong'. Jodalawa ma Kisumu Northward gi nyinga kendo iluonga ni Kennedy Odhiambo Wagoi. Nakwayo ni kachopo tarik 15 ma en tich ariyo wik manyien, wuog oko kar rombo mondo ugona ombulu wakel maendeleo e gweng'. Nwawuotho gi party leader kendo an awuon na wacho gima dwana timno na kete mbeleu. Ma party leader bo confirm nu ni mano gima nyalore, mamoko nwawinjore nwadhi timo within 100 days. Mamano pod chung' kamano. Ponono ni ng'ato gombo ng'eyo malach ahinya ni gige ko maybe seche moko nyalo biro bedo mbele kata kaka nobedo chien campaigns ma kosebedo. Ang'o minyalo wacho jaduong'? Kaka campaigns osebede malo kalo chien, yes. Ing'eyo ni kwang'iyo Northward, history mare ok en zone mar ng'ato. Mano number 1. En cosmopolitan. Yes. Nikech ineno ka MP marwa Kisumu West kanyo osebedo gi tamare koko jaudia. MCA mano oresha koro kao kare benok ja odia. Omiyo wan jodalawa ma Northward gin giyiero ng'ato, ging'iyo dongruok gi teko ma ng'ato nigo. O giyier pach. Wach ma samoro ka penyo migombo wacho jaduong'. Makata samoro ni manifesto mari gimoro mana migombo wacho ne jo Northward king'iyo ka jaduong'. Jo Northward ka nyaka nyis gi manifesto na mondo ti jok ma koko donjo moler. Nyis gi jaduong'. Mokwongo ne identify areas kendo gi chandruok ma jodalawa nigo. Nwaneno ka jodalawa nigi chandruok mag pi kendo nwamanyo joma nyalo konyowa mondo wakel pi mwayudo. Wayudo ka jodalawa nigi shida mar osiptal. Nitie jok moko mawuotho 8 kilometers kabiro Nyahera Hospital. To jogo nwang'iyo ni wanyalo within 100 days wanyalo gero ni jogi dispensary per sub location. Ma sub location ka sub location wagero ni dispensary. Kwariwore gi jomoko mwa governor nosewuoyogo mwasomori kuomgi kendo yie biro konyo watimo mage. Nwachak wang'iyo wach mar arita kwe. Ere kaka wanyatiko arita kwe? Arita kwe ni nasewache nwadwa miyo vijende gi tich. Wadwa miyo gi tich kendo mara kiwang'iyo kuom arita kwe ni nwang'iyo ni mudho, wach mar mudho. Wadwa ni mondo street light ochopo mana Nyahera Hospital. Wadwa ni ochopi kamora mora e ward. Kwaweyo wach mar sitima to wanyalo tiyo gi sola. Mamano bende nitie kembe mwasewuoyogo moyie ni ginyalo kelonwa sola mondo giketi e bath ndara madonje e gweng'. To women ere kaka wadwa empower gi. Nadhi Uasin Gishu County. Abedo gi jotelo moko kae. Atemo wuoyo kodgi. Adhi kamachielo. King'iyo gweng'wa Kisumu ka, wan gi joma tweng'o mang'eny. Jogi tweng'o to migi tich. Nitie mine ma en gi charane ot. Otweng'o ot kanyo. Gitimo mana koro repair. To en ng'ama nodhi skul mopuonji. Ng'ama nyalo bedhi ndike mondo tweng'ne onge. Nang'iyo wachni matut. Adwa ni watime kaka jomoko time. Kidhi Uasin Gishu iyudo ka mine matweng'o ochok gi kamoro achiel. Nyaka ojende nyaka jodongo matweng'o to los nigi group. To skunde te mantiere e ward no kata mantie constituency no kao uniform kuomgi. Tingeni wan Kisumu ka kidwa nyiewo uniform to ni ma nyaka dhi mana Black Bay. Mano ka ok yudi uniform mari. To wan gi teko mar wuoyo gi skunde
wanyisgi ni ineno nyithindo masomo kae bentie mine gi motimore nani mong'eyo twengo to wa engage gi wan empower gi kabisa. Mano en gima dhi kelo lokruok maduong' e Kisumu Northward. Koro magi gik maketo mbele sana sana mondo wakony jowa. Kwang'iyo wach mar ndara nyaka walose, to walose mana gi budget mar county, ok en pesa manya golo fuku. Emomiyo iwinjo ka pok na address wach mar ndara, to ndara ni en gima ochuno nikech mondo ng'ato chope e osiptal kacha nyaka bed ni ndara nitie. Koro ndara ni bende kuonde ma pok olosi nyaka dhi alos. Seche marito mondo mi director mar onyisa dakika madong' godo jaduong'. Ponono ne ochopo tarik 17 dwe mar 12 higa niri oselanda duoko mar yiero to kibedo MCA. Idhi timo nang'o jaduong'? Jatelo ok bed gi iwacho ni cannot will not is not a language of a leader. Jatelo nyaka bed ng'at man gi lek. Tiwacho ni Nyasaye bende ema yiero jatelo. Koro wan wakegi maki Nyasaye to ng'eyo. To paro man go ni ok nen ka bedo MCA kende nikech mae en gima dhi konyo ng'ato. Seche mang ikelo pigni ibro modhi nyaka gi generation machielo. Kamano ami thuolo mar wach mari mogik ma samoro ka penji e sani eri ne joneno te mag lodo timo la chutho jogi kuma nini kawuok Northward. Wach mari mogik jaduong'? Wach mara mogik en ni akwayo kendo gi muolo ni jo Northward mondo konya mondo wayud kom mar MCA to mana kuwuok oko kendo goyo na kura mondo mi dongruok gi te mondo wakel gegwe mondo kony jowa. Wakwayo ni hayo maber jaduong', na Nyasaye otelni kibedo jatelo wanonere kodi bathe kuma chielo kocha chande isenyisa ni cannot will not okone obed language mar jatelo. Koro wami hayo maber mar bedo jatelo kaka MCA nero mar Kisumu Northward malo kacha chande jaduong'. Janeno malo ting mano kaine migwa Shimiwa Ken Odhiambo Wagoi mabedo chung mondo mibedi kaka MCA e Kisumu Northward kama dong thuolo bang' ka Mheshimiwa Jack Elishonar noyier mondo bed speaker mar county assembly mar county assembly ma Kisumu kaeri. Okwayo gi muolo ni in kaachiel kod jomoko mondo mi ujiwe ukete e kom yiero ne mondo mi iyiere kata kik iyiere aweyo ni mano iniwuon embro ng'ado kendi wuon. Weche mabeyo mwacho ni kaw mondo mi pare godo. Mwaiticho moko mabende wacho ni inyalo jwang'o ma ok ing'eyo manye mondo mi penje kapok ochopo chieng' mar goyo ne kura. Nyinga en Harno Tino chako doga time kendo chieng' machielo e chenro ni eri mar Kuku Mar Wach. Mheshimiwa, good luck jaduong'. Kwani hayo maber. Ng'amo ng'eyo saboro ine the next MCA.